Wadhi nyime, Jokristo duto ikwayo mondo lemne Papa Benedictus mar 16 mosebedo ka tuore. E ote mare ne Jokristo, Papa Francis okwayo Jokristo mondo riwre kanyakla e lamo ne Papa Benedicto mar 16 mosebedo ka siro kanisa no e yo maling'ling'. Okwayo Nyasaye mondo miye teko mar neno hera ma Nyasaye ne kanisa no nyaka giko. Archbishop mar kanisa ma Kopere Diocese ma Nyeri Anthony Muheria e ote mare bende okwayo Jokristo mondo lamne Papa Benedict kowacho ni osetiyo ne kanisa maber e yore mopogore opogore, te ber ka Jokristo lamone e kindegi eki motuore, ka bende okwayo Bikira Maria mondo miye arita makare. Report mowuok Vatican owacho ni Papa Emeritus nonindo maber otieno ma piny orugodo kawuono kendo ochiew maber. Kata kamano chal mar ngimane pod ok ni kare ahinya.